Wadok e doho ma Milimani kama nwanyisou motelo ni Gavana George Natembeya ma Trans Nzoia nochwal e dohono. Ka koro gie thuoloni watudore gi Effie Nyakidi mantiere e laro mar doho ma Milimani. Effie, inyalo nyisowa ni wach mar meko kata chwal e doho mar Natembeya odhi nade to gin jotelo mage ma kamoro oyuoro mar biro chung' gi Natembeya? Erokamano ahinya Milton, awinji makare. Wantiere doho ma Milimani makedo gi weche mag mibadhi kata Milimani Anti-Corruption Court. Okinyi ma kawuono gavana ma Trans Nzoia mano George Natembeya ochwal e nyim gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ochwal e nyim doho ma kamaendi kitene gi ketho kata kitene gi mibadhi mar omenda maromo bilion 1.4. Omenda ma bende wachore ni ne ochul ne orak mopogore opogore e kaunti ma Trans Nzoia. Okinyi ma kawuono waneno jotelo mopogore opogore mane ochopo kae, ne waneno Jeremiah Kioni, waneno Eugene Wamalwa ne nitiere kaendi mana mar mondo mi gichung' gi gavana ma Trans Nzoia George Natembeya. Koro kaluwore gi apis jamin wach, giwacho ni Natembeya nitiere omenda maromo milion 3.2 manoyudo kowuok kuom miyo moro mano moyang nyinge kaka Mercy Chelangat. Mercy Chelangat wachore ni en director mar kembe moko ariyo, kembe ma bende nosebedo gi nosemi orak kata nosechiwne orak gi county ma Trans Nzoia motelo ne koro bura kata ketho mitudo godo Natembeya gi sani. Natembeya bende itudo gi ketho mar yudo mwandu mag piny owacho ataro mar chik. To kaluwore gi apis jamin wach, ok gidwa ni mondo gavana no endo owe gi rambun moro amora, ka giwacho ni kaluwore gi gigo manotimore nyoro, ka giwacho ni nitiere geche kata nyamburko mag apisas mag EACC kod mag obila ma wachore ni nowang' kendo nokethi e kinde mane apisas go ne temo donjo kata rango mano od Natembeya e kaunti ma Trans Nzoia, boma ma dalane mantiere Kitale. Giwacho ni ok onego bed ni iweye gi rambun moro amora, ni onyalo romo kod joneno ma biro chiwo neno margi e bura ni endi, ma bende joneno go eko bende iwacho ni gin moko kuom jotich mag kaunti ma Trans Nzoia. Koro apisas mag jamin wach wacho ni ok nyal weye gi rambun moro amora. Kata kamano okinde mage kotelnegi kod wantiere kaendi ne wantie kae gi Willis kod Ndegwa Njiru, giwacho ni Natembeya onge kod ketho moro amora, omiyo nyaka weye kod rambun. Ng'ato ok nyal dinne ni mano irocho ratiche, ok nyal dinne kendo tam kendo do ok nyal tamore weyo ng'ato gi rambun. Mano biro bedo ni irocho ratich ng'at ma kamano. Koro gie sani warito mana ng'eto mar jang'ad bura ang' nwawinj kapo nono idhi we gavana Natembeya gi rambun moro amora koso pod ibiro med dinne tesend obila kata ibiro duoke e apis mag EACC kapod nonro dhi nyime. Ok ang'eyo kapo nono Milton in gi penjo moro amora. Erokamano, erokamano ahinya Effie Nyakidi, med mana sumonwa madhi nyime e doho ma